Osurane nyako Ramogi owere kod mago motende kod weche mag jotich mag piny owacho donje motende gi weche mag somo paro mar bedo kod kit yunifom achiel machalre ne sikunde duto mapacho ka ogore Luanda tok migawo mar somo rem keto e tim paro mar chik e wachno kata obedo ni jood bura to nosepuodho wachno. Jatend migawo mar somo pacho ka Machogu onyiso od bura ni migawo mare noseoro ote ne skunde konyiso jopuonj mondo mi oyiene jonyuol onyiew yunifom e kar nyalogi. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Osigo mar nyiewo yunifom osebedo mapek ne jonyuol gi mosemiyo nengo somo idho ahinya e pacho ka. Jood bura osebedo ka dhiro migawo mar somo mondo los kit yunifom achiel ne skunde duto e Kenya mondo skunde romre kendo chalre. Paro mar chikni notere od bura chak higani kod jatend migawo mar somo Machogu. Kakoro tamara dek rumo jonyuol pod ni kod luoro. Gionge okang' mosekawe geng'ogi kuom nengo mamalo mar uniforms. Provide a legal framework that will allow those many tailors we are training in the villages to start making uniform for the neighboring schools. How do we do this? By making sure that uniforms are made locally, are paraded in every shopping center, in every market, and let every parent buy uniform where they are in, where they live in. Paro mar chik ne dwaro mondo skunde duto obed kod kit uniform achiel minyalo ti godo e rang'iny mar sub-county, county kata skunde duto e pacho ka. May it be a national school, may it be an extra-county school, a county school, or any other such school. If you will be looking at the admission letter, you will be able to see an item which says the school requires this kind of uniform, and it is the responsibility of the parent to procure. Nego uniforms bende nigero ni onego ket kod piny owacho ma mondo geng' jonyuol kuom skunde goeko ma bende koro chikogi mondo gikaw uniforms kowuok kuom jous dukni magine magiyiero. Ka bende koro jopuonj madongo iseyo kuom chiemo kod jous lewnigo. Migawo mar somo koro wacho ni en gima ok nyalre mar loko kaka uniforms itwang'o e pacho ka. The uniform that has been there over the years, if you tell them to change, it can bring so many issues, and it's a very interesting topic to enter into. It will also cause so many challenges. County like Kiambu, for example, Kajiado, Nairobi County, we tell them to have one set of uniform. And you know there are families, the uniform is put in Form 1, and that is the uniform that one will have the entire 4 years. Jood bura ne nenore ni ok mor kod wachno. Whether the matatu conductor is in Nakuru or in Homa Bay, they wear the same uniform. And therefore, the matatu conductors can procure that uniform anywhere. Even when they forget in the morning, they just walk into any shop and ask for that red trouser and that red jacket. I also don't understand why Kenyan medical training colleges wear one uniform across the country. I would recommend that we get a more detailed standardization framework from the ministry so that a uniform that is bought for a school here in Kiambu, in Nairobi, is at the exact same price as the one in Meru. Chik mata uniform sirwake skuni mapacho ka bende ne en achiel kuom paro manogol koda put ma jatend piny e weche mag somo. Ka jood bura koro singo ni gibi yweyo nyaka migawo mar somo yud duoko makare e wi nengo mar uniforms. Simfros Okinda, Ramogi TV.